Duoko mag yiero madundo mag lemo mag kom MCA ma Utawala e kaunti ma Nairobi kaachiel gi South Gem e kaunti ma Siaya kod lemo mar Senate e kaunti ma Bungoma koro ni to oyangi. Duond bura mar Ford Kenya oyako lemo mar kom Senate e kaunti ma Bungoma e yiero mane iye liet ka jochung' 11 ne okikre nowuok oko mar laro komno. Flora Atieno miyowa ler mathoth e wi yierogo. Tok yiero madundo rumo odiechieng' manyoro e kaunti ma Nairobi, Siaya kaachiel gi Bungoma, apisas mag IEBC mane ochung' ne yierogo olando ayanga joyombo mag yierogo. E lemo mar kom Senate ma kaunti ma Bungoma mane oywayo jochung' 11 gi otiko mopogore opogore, Wafula Wakoli ma ochung' gi otiko mar Ford Kenya ne oyangi kaka jaloch tok yudo ombulu maromo 66,032. David Wakoli Wafula 66,032. Mwambu Mabonga mane ochung' gi otiko mar UDA ne obedo namba 2 tok yudo ombulu maromo 45,907 ka Wafula wa Munyinyi ma bende ne ochung' otiko mar DPAK e bwo riwruok mar Azimio One Kenya Alliance obedo namba 3 gi ombulu 20,519. E yiero machielo mar kom MCA ma South Gem e kaunti ma Siaya, duond bura ma ODM ne oyudo lal tok lemono dhi ne Brian Ochieng ma bende ne ochung' kar kende. I declare that Obiero Brian Chieng Anyango has been duly elected as a member of County Assembly for South Gem. Yiero no bende ne oweyo thoth ji gi hinyruok ka jomoko obedo e ute mag thieth tok lweny muoch kinde yiero. E yiero madundo ma Utawala Ward, kaunti ma Nairobi, Patrick Karani mane ochungo otiko mar duond bura ma Jubilee ne oyangi kaka jaloch e yiero ma bende iye ne liet. Flora Atieno, Ramogi TV.